kipande ni olal kidhi yudo machielo tibro miyango Maisha Card. Kamari ipane gile chaje pesa di Maisha Card. O kang'eyo to nitiere gir nono. To gin mane nyisa kadi nisa ni pesa ng'eny manyiso ni kata kiidho matatu ok nono. Kata ka idho mtoka ma an awuon ane mang'iewo ane madwa riembo ok nono nikech petrol ang'iewo atimang'o. Nyisa gir nono ambe mondo mi adhi adage gweng'. Thuolo machuok mokone kit pande kano ne pacho ka. Kipande ing'eni gimoro kata kikawo nono ok ochuno ni nyaka ikawe nono nyaka chieng'. Gige nono gi bende wae. Ing'eni gima wachoga mowinjo ji ong'e ni sirikal owinjo omed miyowa thuolo mang'eny mag yuto nikech tinde onge gir nono. Kata mana wan kane wadongo wadhi walopo e nam to wayudo rech to wadhi wachamo, kata wadhi e nam to ng'amulupono to bierowa rech miyowa rech wadhi watimo. To kawuono mano onge. Kata mana e gweng'wa wan wadak e dho nam Mfangano Island wadak e dho nam. Mondo mi idhi e nam kacha mondo mi ng'ato miyi rech nono opogore tinde ok timre. Nyaka igol pesa ni timang'o ing'iewo. Gir nono onge koro waaye gik moko nikech nitie nono. Piny lokore to lokore e piny ngima ok mana Kenya ka kende. Miyo mwachulo matin mag kipandego wachulo achula. An gima duong' mowinjo bed ni timore en ni sirikal owinjo med tiyo matek mondo mi yorewa mag yuto omedre. Nikech yor yuto komedore bende kata gir nono gimichulo pesa no bende ok chandi. Kech mane gima chando ganda jo Kenya gichulo kata kamano pod wana ka piny richo kodhelino wuok ka jombaka pod ne anena ng'ama dhi kony gi onge to nitiere pesa mano oseket nyaka tenge giwacho ni gisebudho kanyo higni ndalo molo 10 nyaka ne giwuoge miechgi omenda ichulo gimitimo onge. Iparo ni jo Kenya osewito yie kuom piny owacho koso mano kanyo to yie gi jo Kenya. Kanyo apani bende nasebiro ka chieng' moro ma wacho ni gima chendo e Kenya ka en kuo. Ok en kata mana mibadhi ing'eni kiwache ni mibadhi tichalo ng'ama wacho gimoro ma winjore maber. En mana kuo marang'enge mikwela ni. Nikech onge kaka ng'ato nyalo bedo ni en ja Kenya to koth ochwe mong'ade oko owekete kamoro ma ngimane nitiere e atari to kawo ndalo 10, kawo ndalo 2, kawo ndalo 3 kapok konyruok moro timang'o ochopo kuno. Kanyo ok dayie kod sirikal. Kanyo to ok dayie. Kwa dhi mbele daktari nitiere weche motenre kod lony manyasani wacho ni piny Kenya sani wachomo kuma koro piny ochomo. Wan bende watemo mondo mi luongo ni catch up gi dho Kisungu mondo mi wan bende wabede kuma pinje moko osebede.